Giwacho niya kalure gi financial rules and financial principles, iwacho ni pending bill obedo ga gimiluongo ni first charge in every budget. So mae a simple rule mowinjo be ni apply. Koro kibire governments wa mosebedo, an asebedo member ma county assembly, and ka ng'ato wacho switch mag pending bills, tan ga lot to say. So yena mondo dog back to history, I'm happy ni ologor Homa Bay County government kama ambende ayo Homa Bay County. In fact, Homa Bay County aba Homa Bay County. Both of us okwatine government. But I do clarify a few things. Mondo mijo wa winji. Nikeche okena matter of wacho ni wakedo ni ratiro. Ikedo ni ratiro mani. Tie ratiro mar oganda, to gi ratiro mar ng'ato. Sama ng'ato donjo e business mar contract, odonjo e contract kaka en individual, kata kaka kambine individually. Onge oganda mariwore in a group to dhi kawo tender mar supply kata mar gedo. Manyiso ni samora mora ma ng'ato nigi problem mar payment mare kaka contractor, mano iluongo ni private interest. Interest mar ng'ato owuon. En mana ni amise ma chik oketo nyiso ni ratiro mar ng'ato owuon ni sama ok otimne maber, koro obedo public interest nikech waduto wan gi ratiro mar rito ratiro mar ng'ato ka ng'ato kuomwa. And iyudo ni sama county government nochiwo contract, nitiere gimiluongo ni contractual procedures, miluongo ni procurement procedures. Yono ma ng'ato gogo ohala gi sirikal kata yono ma ng'ato gogo ohala e yor tender. Joma bendho gin jok miluongo ni kontraktas. Kontrakta en ng'ama no supply gimoro, ya nokelo gimoro kaka okelo mesa e ofis, kata okelo pi mimodho e ofis, to gi ng'at mogedo, kaka ng'at moro mogero chiro kata ogero osiptal. E ndalo mar Cyprian Awete otiyo 10 years. Magi miluongo ni historical pending bills. Nitie pending bills manobedo in card during Cyprian Awete's time, ma en 10 years. Ne ging'eyo kaka procurement problems ne timore. Kata sama wuoni EACC investigate so many projects which were said to have been done the county government mar Homa Bay within the financial year 2013 to up to 2017, then from 2017 to 2022. Koro, sama EACC potimo investigation mar such projects, ibiro yudo niya it's very difficult mokwongo mondo county government incur expenditure in paying those projects because they are already flagged, they are being investigated. Adwa mi practical example. Kawuona believe ni okabiro to go politics. Kawuona biro mondo understand ni to be ywak ma jo wacho mar pending bills gi begin reasonable. Weche mologor gi ni wacho ni gikedo ni human rights gi begin rights manitie koso gin rights mamoko nitie to moko be onge. Nikech adwa koni ni an achiel kuom members ma county assembly, an anyang'iyo jothurwa ka wacho negi. Sama bedo member mar county assembly 2 years, an abedo 2 years and 8 months matiyo officially office. Ne nitie ndara achiel mawuok Samanga madhi Kombok road. An kaka member mar county assembly natemo keto pesa several times ne ndaran. To ne ok oyiena ma tam na orumo. Ndara ma brother and boys marwa manotiyo nohero kabisa kendo nokete ndara mokwongo. Nokoyieni nango. Nokoyiena kete nikech ndara no contractor moro ma bende en achiel kuom jok mang'eyo mago kok ahinya e wach pending bills gi ne o report ni gisetime ka boss marwa otho to gikawo mara mathin giolo from Samanga nyaka from Manga stage nyaka Samanga primary school kama ni dhi time program mabwa mondo mika governor biro to neno ni yono losi to from Samanga kidhi mwalo nyaka Kombok ne okotim to ne giwacho no sechul ndara no 3.9 million. Makoro mibadhi. Mamano was pure corruption. Ma anyalo wacho okadwa mention name of the company, okadwa mention name of the contractor, but ka wabedo ta will say ni this particular contractor duaro pending bill marom kama to ndara mawuok Samanga to ne okotiyo. And I'm telling you not chuno ma EACC investigate the matter moketo in the list eka momindara no bed cleared masani koro inyalo kete contract, inyalo kete another contract. Madwa wacho ni mano is just an example. Nitiere contractors mago Homa Bay County mago ngore historical pending bills mano gino siepe governor or ne gino siepe minister ma finance or ne gino siepe county secretary ndalogo kata ne gino siepe auditor mar county government ndalogo mago ji ang'wen mane call shots in Homa Bay County government during that time. Ne ginyalo dhir achiel kuom jogo timiyo gi tender maonge kata word letter.
Moko kuom gi ne timo projects miluongo ni executive order. Executive order ne gitimo, for example, kaka iwinjo roads, iwinjo kowacho ni there's a lot of pending bills on roads. Wanyisi how they came about. Gima ne timore niya, ne jogi pimo ka liel otimore liend ng'ama ng'ongo. Nitie ji matho madongo e county mar Homa Bay. To nikech governor ne nigi chuny mar mondo liel otimre maber, ni ichiwo gimiluongo ni executive order. Executive order en order ma governor chiwo sechego mondo that project otim immediately ma ok odhi through the normal procedure mar contracting. Koro gini gibiro abira ka achudhe marito. Ng'ama otho to ndara mane midhi ger. To kiwacho executive order ni to sedhi ir ng'ama kama omiye tenda okinyi. Makoro kaluwore kod in Ondiek ineno ni moko kuom gope ma bende ibandho gin mago mag ema bill ni the case. Ngejana adwana yal gini mondo mi ka joka nyana mosewinja.